Omenda John Mbari Manioten, kod jotelo mamoko makaluwo moting'o gavana ma Migori Ochile Nyako, Dibon ma wendo Walter Wino, kod jagoro maduong' e migawo marito pacho kae Raymond Omolo, e kinde nyasi mar choko omenda ne kanisni mag roho, igwego mag awendo, nyasi mane obag e skund pae mano madede, ne okon jod bura, maseyo bajet mare, ne koro bed mos. A honorable member of parliament spoke very badly and passionately that the budget for this year has issues. And he cited two things. Number one, he mentioned that there is no allocation for coffee, promotion of coffee farming. When he was a chairman of Budget and Appropriations Committee, the budget that was allocated for coffee was 3 billion. This financial year, we have 4 billion. Kama ujaangalia budget tafadhali enda uangalie hiyo budget vizuri. Badi ne wane budget mare, dhida o sectors duto, gwenge duto, e pacho kae bende dhido pok margi, e yo no mowinjore. A constituency like Dadaab is getting the first tarmac road since independence. Yet when the same gentleman was the chairman of Budget and Appropriations Committee for 2 years, he was taking 6 billion to his constituency and Murang'a County, one county, 6 billion. He has the audacity to speak and address someone like Mbadi. Ne odok ne piny owacho motel ne, kod jatend piny Kenya William Ruto, ka wacho, ne en mano mode oganda luo, ka achiel kod jo Kenya duto. Ananyiso ujo thurwa jo Migori jo Homa Bay ni mwang'eyo ni 2027 kuchopo. Ka jo thurwa ok nyal go kura ne gude lang'o ni, de wabed jo maricho maonge gero kamano. Kodh ni emwakome, emwatiye, ka ng'ato loso koth moro kuro, chieng' nwane ka kodh no nobiro. Kobiro minyalo kome, wanyalo weto, sani kodh ni emwaneno. Jotelo mamoko makaluwo bende ne ochope nyasini, ka otele kod gavana ma Migori Ochile Nyako, ne wach ne gin, gisiro jatend piny Kenya William Ruto, nikech dongruok ma giseneno, ka kuom piny owacho, ka bende komachielo, giseyo jalup jatend piny Kenya machon, Rigathi Gachagua, kuom siasa mogoyo. We will work with the national government because elections are about getting leadership that will deliver for the people. One woman one support President Ruto. Jo agito nyaka dong mana kuom wagintiego. Ji adimo yie kamano. Kendo gimed bedo kamano to gimed gero wato kendo berni ok wan kende ka konagi jogi inwango ka gin kuonde te gikonyo. What the president is doing in Migori County, he's doing it in each and every county in this country. Gachagua came up with very sensational and dangerous statement as regards the election of 2027. Everybody operates beneath the law, and Gachagua is no exception. And therefore, I'm giving the police 1 week to arrest Gachagua so that he can record his statement. Ochilo ne wane limbe mar jatend piny Kenya William Ruto, mane otime e kaunti ma Migori, onyago leo mathoth. Wach mane oseko Dibon ma wendo Walter Wino, kod jagoro maduong' e migawo no marito pacho kae, Raymond Omolo. That the Migori people are very grateful and we even want him to continue visiting us. And I want to thank His Excellency Governor Ochilo for the leadership that he has demonstrated, working closely with all the elected leaders in Migori County. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dul mochung' ne choko usuru KRA okete mbero maliet ewi chuogo chik maling'ling' madhi miyo jopiny yango ohala maggi maling'ling'. KRA odok ne okang' margi mar juogo usuru mar atamalo 16 mwandu duto ma jopiny tiyogo, ka giwacho ni usuru makamago tin ka ipimo kod pinje mamoko mag Afrika ma Ugwe. Chris Owino leronwa mathoth. E nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda, duol mar KRA ochwero loya ewi okang' margi mar chuogo chik madhi chuno jopiny mondo yang nonro mag ohala maggi mabathe. We did see quite a bit of B2B fraud, especially in what we call the missing trader scheme. And so we have instituted measures, and the special table is one of the mechanisms that allows us to address pins that are being used for purposes of missing trader. Jokanyo ma komiti no kotelne kod jaod bura mamolo Kimani Kuria kod riwruoge mag jotich sayo chikno kuom kalo kiewo. But for us to be able to acquire the data that is necessary for purposes of tax adjudication or tax assessment,
So it's data that will be incoming and not for us to be sharing data. Duol mar KRA bende oketo orindi maliet ewi okang' margi mar juogo mwandu ma jopiny tiyogo osuru mar 16%. Jokanyo mag komitino wacho ni okang' makamano osemiyo joket mwandu dar pacho kae, gino ma KRA okwedo. Duol mar KRA wacho ni pinje mag Afrika ma ugwe ka Uganda kod Tanzania juogo jopiny mwandu magi 18%. Special table, again, is a matter that has come out as of a great concern. You may have to do more in terms of taxpayer education on what they expected to do. You may also want to facilitate, to publish clear guidelines on what on the documentation that is asked. Chris Owino, Ramogi TV. Dwaro mar piny owacho mar mono oganda ma pacho kae modak e pinje maoko kata diaspora mar koso ndikore mar kawo ombulu gi opande maggi podi medo yudo seyo. Okang' makama biro tok doho maduong' chieng' tich ang'wen mar jumani thicho oko bura mane ochwal negi mondo ginon wach makama. Magi duto timore e kinde ma piny Amerka bende chano kadho paro mar chik mar ng'ado kwan 5% ewi omenda ma ioro kowuok e pinyno kadhi e pinya kata pinje mamoko maoko. Sharon Ng'ao gi ler mathoth. Kaluwore gi bura mane doho maduong' ong'ado chieng' tich ang'wen mar jumani, jang'ad bura Lawrence Mugambi noyango ni pende chikno kare 37 okodonjore gi chik mar yiero kare mar 5. Ma en bang' bura mane Seneta Mabusia Okiya Omtata chwale nyim doho mar kwedo chikno mar yiero, wach ma pod medo yudo seyo. Doho nonyisowa ni jo diaspora gi chalo jo second rate, ok gichal gi jo Kenya. Katiba ma Kenya wacho ni mondo ibed jogo ombulu nyalo tiyo gi kipande kata nyalo bedo gi passport. Onge tiende mondo mi jo diaspora wa mi chik mopogore. Makoro rachi molo kata 2022 ne court bet nomiyo wa reprieve matin, no yie ni jo diaspora man gi kipande nyalo tiyo go, to sani mano koro gol. Jakom mar oganda modak e pinje maoko Dr. Shem Ochuodho oliko ni ok gimor kod ng'etono kendo gichano dok e doho mar ywagruok mar kwedo bura mane doho maduong' ong'ado. Wuoyo kod wakinde magwa, waparo ni wabiro dok Court of Appeal, to mano ok dawach sani nikech pod en gima wa consult. Ochuodho bedo ni jo diaspora kelo mwandu mathoth e piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko mag Afrika makaber owinjo migi mich kaluwore kod tich matek. Jo diaspora gi kelo mwandu mang'eny e Kenya kata e Afrika. Monego bed ni wamiyo gi incentives, ok onego bed ni wadino negi, miyo wawang'o gi mondo kik gikel mwandu. Ta adier chalo ni court ne ok realize ni nitie jo diaspora gi mopogore. Nitie jo diaspora mani e East Africa, mani Uganda, Sudan, Kenya, South Sudan, gi Rwanda kata Tanzania gi Burundi. Gin ok gidwar passport, gimiluongo ni regular passport. Passport be nitie kabila ariyo, nitie regular passport to kod nitie temporary passport. Gin gidwaro mana temporary passport mondo kidhi Tanzania. Omiyo nonego dong'e ni gionge gi regular passport. E kinde ma mago timore, wenge duto bende rango piny Amerka juma mabiro kapo ni gibiro kadho paro mar chik mar omenda ma idendo kaka One Big Beautiful Bill machano ng'ado kwan 5% mag omenda ma ioro kowuok e pinyno ne pinje maoko mopogore opogore. Onge pinje mabiro safa moloyo kuonde kaka India gi Mexico gi Kenya gi Nigeria. Pesa kopo ni chik ni odhi okadhi nikech kuom Kenya matiende ni bilion chiegni 20 ibiro ng'adi, mano nego bed ni biro konyo jo Kenya. Jogi already gichulo ushuru e pinje mag intiere ni, to kendo gin jok mo oluoro chik kata ma respect the rule of law. Seyo bende omed biao ne jatend migao mochung'ne weche limbe mag pinje maoko Musalia Mudavadi mawachore ni ne otimo limbe e piny Amerka machiegni ne kendo ne okoso loso ewi dwaro makamano. Waziri mar weche maoko Musalia Mudavadi mane wan go school ne ni Amerka, ok na winjo ko wuoye wachni, to nonengo wuoye nikech kwa ng'eyo ni 56% ma mwandu ni wa oko kano romo gi nyawadgi ma Amerka. Samo wuoye weche mag agoa gi mamoko, ma en gimonengo jo sirkand piny owacho ma Kenya wuoye matek ahinya. Jod bura mag Republican chano kadho paro mar chik mar omenda mang'ado kwan 5% mag omenda ma ioro e pinje mamoko maoko chieng' wuok tich mar juma mabiro. Poni chikno biro kadho,
Jod burago geno ni ibiro kete e chik e dwe mar 7 mar higane. Sharon Ongao, Ramogi TV. Obila ma Nairobi omako achije moko 6 ma itudo gi kuo mag simbe magimayo jopiny e chuny bomani. Apedha makamano bende noyudo simbe 77 ma ichichni nokwala kowuok kuom jopiny kaachiel gi omenda aching' siling gana 614 magin pesa michichni oyud e yor njore. Jatend obila ma Nairobi George Seda okwayo jogo manyalo bedo ni osema simbegi mag ong'we yamo mondo go lipot e tesendo obila mani machiegni kodgi kowacho ni apedha makamano biro dhi nyime mar wuodho oko achudhe mag simbego. So the 614,000 plus 77 phones were from one person. This money, in our view, we take it that this the money is using to buy phones from those customers. Once they snatch, they bring you the phone, he pays you. This is an operation which we intend to continue with in this city and any other part of this town. Phone snatching have been rampant. Members of the public have been losing phones. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni sirikal ok dhi mbeko tol e lweny mar maundu mar duoko arita kare e gweng'a ma Kerio Valley kod gwenge mamoko ma maundu ogoe tach. Murkomen owacho magi e sama okwedo nek mar Father Alois Cheruyot mar kanisa matot e gwenge mag Elgeyo Marakwet. Koloso e gwenge mag Nandi oseyo maundu no moserocho ngima jodak ma Kerio Valley kosingo goyo lwenje njore motingo kuo mag jamni. The governor for Nandi County said is good. He will stop at nothing, and for the sake of the name and the blood of Father Alois Cheruyot Kibet, we will go forcefully to make sure that we get rid of everyone who is going to carry a gun and terrorize people in Kerio Valley region. So I have no doubt in my mind, the work we have started, we are not going to relent. We are not going to stop at anything. Even the work that we did from last week, it will continue. We will not stop because we must honor those who have lost their lives seeking for peace like Father Alois. Hao ambao wameua padri wetu walikuwa wanajaribu kuretaliate kwa sababu tayari umeweka operation kubwa, umeanza kuwaua wale majangili, wanajaribu kutafuta yule ambaye itaumiza community ili ati serikali isiendelee kufanya hiyo operation. Na sisi tunataka kukuambia kutoka hapa nyumbani Nandi, can you continue focusing and eliminate Kerio Valley of all those criminals so that we can be able to have peace not only in Nandi but across the country and more so Kerio Valley. Diaboro witongi magi kama moko yudo thieth tok masira mar mach manomuoch kogwen makawuono e kardak Makina Kibra. Kaluore gi joneno, majno ne okawo ngima ji 4 mawuok e familia achiel. Kuom ji 8 go, 4 kuomgi gin nyithindo. Obila no yango ni ji madirom 20 nigi hinyruok marach, ka ji 7 ngimagi nitiere kinda Kuru Gasumbi otero osuptal maduong' ma Kenyatta. Gimadekel mach makamano poko yangi, kako machielo familia moro Bomet olalo nyithigi 2 tok mach wang'ogi e ot ka jodak yuak ne josim mach ma kaunti no magiwacho ni okochwalo negi konya mora. Hapo tukapoteza maisha ya watu karibu 8 ikiwa na watu wazima 4 na watoto 4. Alafu kwa hiyo hali ya kudhibiti moto, izima moto kweli imefika, lakini muda ambao amefika tayari moto alikuwa shaenea zaidi. Kuna family moja walikuwa wako kwa nyumba wote, mama na ndugu yake na watoto 2 waliingua ndani ya nyumba. Lakini naomba tu serikali tafadhali, kama ambulance kama nini hiyo zima moto iko tu hapa, hata kwa kiwanja hapa tu kwa kiwanja, in case of anything ikuja. I have remained with only my whole first phone child with 9 years now, but the 2 I have lost the 2. They are kids with all everything that was inside the house. My certificates ya form 4, college yote, kila kitu imeenda. Tulikimbia sana kutafuta wale watu ya county
ambaye anahusiana na mambo ya moto, ndio hawa alikucha akasaidia sisi, akakuta kama moto ilikuwa kisakwisha. Watu wa kijiji alikuja kwa wingi akasaidia. County Government of Bomet, if you are hearing us here at Kapcheluch village, we are begging you, come and rescue these young people. Come and stand with them. Tok migao mar somo lando chwalo omenda maromo bilion 22 ne skunde mag piny owacho ma pachoka. Moko kuom skunde wacho ni ne ochwalnegi siling 80 e aguchgi. Jagoro mar NAT bade ma Kisumu David Obuon wacho ni thoth skunde ma Nyanza wacho ni negi yudo omenda makamago, ma en omenda matin miwuoro e historia mar omenda michwalo ne skunde. Omedo ni skunde medo hinyore ka gionge yor kata yo mar tayo chenro mag skundego kaluwore kod omenda matin ma ochwalnegi. Obuon wacho ni rocho chenro mag NEMIS omiyo migao mar somo tiyo gi kwan ma ok nikare e chwalo omenda ne skunde. Sirikal pok oolo omenda mitayo go weche mag somo. Oor pesa matin. Wapenjore ka sikul moro oyudo siling 80 e account 1 kendo 84 e account mar 2. Nyiso ni sirikal nooro pesa di na nyathi ka nyathi. Sirikal ooro pesa to koro advice okoro sakila moting'o voters. Nyiso ni nyathi ka nyathi oone pesa di. Nyiso ni somo mar piny Kenya koro rie kuma dhi gore piny nikech sirikal ok tim tije mane giwacho ni gibiro siro somo by kilomenda mowinjore ne sikundegi. Mae gima wadwa kwedo kaka riwruok ma jopuonj miluongo ni NAT ma Kisumo ka to kod Nyanza region ni skundewa koro winjo matek. Teachers man kaegi supplies nego ibando igope mane giseolo mondo skul oringi chir mosekadho kacha. Jotich mondike schools dwaro mondo chulgi osachgi. Sama nya chulgi onge nikech pesa mor tin. Nyakora Ramogi Ajwang' en gino miwuoro ahinya ka koro skunde moko nyalo yudo 80 kende. Kata kamano warito mar mondo mi wabuane ane ni to sirikal biro bedo ka wachang'o kotudore kod wach makamana. Soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa e Facebook kacha kapok wadhi e yweyo madundo. Monica Kumu wacho na semolo kaka pile kendo aneni malera kowuok Dubai CBD. Ramogi loud and clear kendo weche manyien chopo na eyo makare, otherwise an kodi nyaka giko. Kwari Alata bende wacho ni watching live from Suba Laknyero Aki oneg ng'ato e cham kone late by a lot mosuro ahinya. Gracious bende wacho na neno weche manyien malera ahinya ka Andol Kodera Forest. David Owuoth bende wacho na neno eyo makare ka entiere Kabondo Kasipul Homa Bay County oketo kanyo ni endless potential county. Jack Jawarianda bende wacho na sedonjo Aluo News. Nyakora Ramogi Ajwang' medikete Ramogi TV ka Orua Tai be mano majority leader from Uyoma Kabong Rachar wacho ni osekodonjo oneno weche manyien mag Ramogi TV e yo makare. Nyakora Ramogi Ajwang' medikete Ramogi TV akaw mana yweyo madundo aduoga dhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Kik dhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Ngima timore ne ng'ata ng'ata e yo mopogore opogore. Gi lokruok e weche mag keny, weche mag pesa, ngima mar del, tudruok e kind ji koda weche mamoko. Kapo ni in gi paro, ni in gi tuo mar paro, ber manyo kony. Ok rach wuoyo gi ng'ato e wi chandruok moro ma in godo. Wanyiso ni wadeo. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo mag goyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Tuo mar fistula medo nyoro joma mine mathoth e pachoka kendo weyogi kod adhola mar del kod chuny. En tuo ma inyalo geng'a kendo inyalo thiedh, makmana ni joma mine moko tuo ni nyoro nikech wich kuot kod koso bedo gi nyalo mar yudo thieth maber. Higani odiochieng' hingo tuo mar fistula mane obagi e kaunti ma Kisii omenyo dwaro mar kedo kod geng'o tuoni e kind joma mine. Sigana ni en mar miyo joma mine mijing'o kod geno. E gweng' ma Igoge wayudo Damaris Marube, miyo manigi nyithindo 5 katimo tijege mapile ka pile kaachiel kod wuon pare. Kata obedo ni obuonjo mos, sigande en mar lit mane okale. Damaris ne obedo kod higni 7 mag chandruok. E higa mar 1998 kane odhi nyuolo nyathine mokwongo, ema ne mucho kae kuom seche mathoth kendo miyo obedo gi tuo fistula. Midhiero no ne ok oketho chal mar ngimane kende, to bende ne rik oketho ode. Letea shida kila saa kwa naoga. Ukitoka hivi lazima uoge. Hakuna kutoka kwa hii geti uende kwingine. Sasa wewe kazi yako ni kukaa wewe peke yako. Marafiki wakanitoroka. Toka ne otimne bero, Damaris ne oloko lit mare mondo obed geno ne joma mine moko kendo puonjo mine e wi tuo fistula kod ber mar manyo thieth mapiyo. Watu waendelea kuambiwa ukweli, kwa sababu kuna wengine mabibi zao wako na shida kama hiyo na hawajajua. Watu waendelea kufundishwa zaidi, wajue na wachukue mabibi zao watibiwe. Odiochieng' hingo tuo fistula ne okelo kanyakla jokanyo, jolonye sekta mar thieth kod mine mane nigi tuo fistula ma osethiedh ma ochango mondo ginywak lwedo e puonjo mine e wi tuo fistula kendo giked mondo mine oyud thieth maber. In implementation, of course, we have various challenges or experiences, and one of them has been the need to continuously train doctors. One, of course, we have various levels of training. We have the basic training, we have advanced, and then we have expert level. Nonro yango ni ewi mine 3,000 mayudo tuo fistula higa ka higa, mine 1,000 kende ema itimo negi bero. We are also launching the fistula service training manual, and this initiative will ensure consistency in clinical practice, promote quality care, and ultimately contribute to the elimination of obstetric fistula in Kenya. We will reach to you huko mashinani so that we can bring you forth. We bring to the hospitals
you get treated so that you can continue with your normal life. Thuon wach mar nyasino mane en ngima miyo, ratiro mare kata her health her right gi dhongere nyiso dwaro mar nywako lwedo mondo mine duto oyud thieth maber e seche ma gidhi nyuola. Ranyisi en siganda maris gi puonj makare, jip kod thieth mapiyo, mine nyalo duoko nyadhi margi kata bang' bedo gi tuo fistula kendo dago ngima maber. Nyako Ramogi jaga ng'isi ni kawuono wakelo ni sigana mar nyathi moro ma jahigni 6 manonyuola kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Kata kamano e okang' mokwongo e ngimane duto, nyathi ma wuoyino ma jahigni 6 odak maonge rem kata luoro moramora tok timne thieth mar miye ondhudho manyien mong'ere kaka bone marrow transplant. Simfros Okinda noloso kod anyuola mar Charles Darwin kendo leronwa safar mar yudo ondhudho manyien kod thieth mar tuo ringa mar remo. Ma Charles Onyango, nyathi ma wuoyi ma jahigni 6. Chakre nyuolne, Charles osebedo kod rem ma kinde ka kinde. Ng'enyne ne ok ayudo tuo. Ne ok ayudo ni ang'o ma tuo e. Koro ne adhi e osiptal kawuono sama tino ni mede remo to waduogo. Tok wuothe ute thieth kimanyo tuo, Charles gikone noyud gi tuo mar ringa mar remo kata sickle cell anemia ka ojadweche 6. Fwenyo tuo ni ka an kod ich nyathi. Koro this journey kapod apek kendo madhi akonyora adak kod osiptal ndalogo gi nyathino kendo kose ka koro asenyuole kendo koro en wuoth otin tisewe chien kanyo iringi dhi mbele iduogo. Kata tok yud gima ne chando Charles bedo ni matuo ne ok odok chien. Gima koro ne medo chuny min gi luoro. Joint crisis ne bedo mang'eny. Remo mang'eny ne tin ga kane wadhi ahinya to remo ne en 6. Chieng' ne rembe level HB ngoni HB levels no dhi malanya ne 6.8. Koro ng'eny ne tin ga koro medo remo saka sa bende nako nentie iyo kanitiere kode weche ne moko kidwa medo iwacho ni numerous blood transfusions nitiere kod repercussions e dend ng'ato. Unacho ni remo be koro wasemedo ndi aneno ka ng'ama budho kode kata mane whatever age nyalo kelo conditions mana wachogo kata mana Nyasaye nyalo kawe. Sandruok mar Charles kod jotuo mamoko nomiyo anyuola mare ochako manyo yore mag yudo kony mochwere ne wuodgi. Kanyo ema ne giwinje wach ewi thieth mar ondhudho. Koro nitie colleagues ng'ene kata friends ma wacho ni gino ang'e tawinjo norach. Awinjo na koro nitie joma ne discourage to jomoko bende ne encourage ni tema. Magi gik manomiyo chuny Lilian obedo matek ne chomo thieth ma kamano. Paro kata kamano nolokre tok Charles tuore matek kabisa. Naneno ka samoro gini nyalo kata chwado ng'ato kod stroke. Gini timo ng'ato nade. Gik moko ana koro neno ka nitiere like gik moko matuch onyalo kelo ng'ato bed kata kod disability moro. Chieng' achiel tuo no goye matek kabisa makana ha kod hospital to mitowito ngimane. Koro kana apenjora ni to nyathini koro to mae to kawuono to nodhi adie to Nyasaye owe. To pod nyisa ni katimo gini to dhi lalo ngimane. Otende lalo ngimane ni lalo ngimane. Walale e yor menyo e yor manyo ngima. Gikanyo safar mar manyo thieth India nochakore ne anyuola ni kendo tok loso kod jolony Lilian nodhi pimo nyithinde mar yudo ndhudho ne Charles. Wan kod nyithindo 4, achiel kuom gi tuo. Koro nadwa na pim gi te mondo awuog gi the best. Kata kadina kuongo gi mokwongo to golo na full match dine ok atemo machielo, lakini kaka namedo temo full match ne onge. Mane an go gigeno mogik ne akingo me chunya no keta ni ene magombo ni mondo wadhi kode. Ene mano miya marach mogik. To wadgi jowetene to nogolo half match mar 6/12. Koro kineno kanyo maber to ne ok wanyalo yudo full match. We type those the recipient and the donor. Wapimo ji ariyogo mar neno ka bende kido mar ondhudho mar gichalre. Ka ok gichalre chutho to ginyalo chalore nus.
Kidieny margi mar chalruok biro konyowa e yiero kit thieth ma wamiyo jatuo. Ne ondhudho machalre chutho gi mar jatuo, chenro mar thieth timore mayot. To ka en nus, to jatuo nyalo yudo midhiero moko mikelo kod del matamore rwako ondhudho manyien. We anticipate a few more side effects, for example, infections, graft versus host disease, graft rejection. Safar mar dhi e boma maduong' e piny India, New Delhi, e od thieth mar Mark Super Speciality Hospital, nodhi kare kendo Charles nochako thieth mare. Nitie gimoro miluongo ni mask miloso ne chien 3 days before, to it will take the shape of the body. Ma miyo chieng' ma koro itimo this daily therapy kik ochap kik bed chap mondo it be effective. Koro chieng' mane loso block ne radiologist no biro pi mana kaka gini chalo pi mana kaka gini chalo mapenjo ni to dong gini nyalo affect nyathini ya mukuru udwa nego mana cells ni how about the brain, how about the sperm or any other organs dong gigi affect. Once we harvest the stem cells, tok yudo ondhudho manyien kowuok kuom jachiw ondhudho, waluoko dend jatuo ka watiyo kod thieth manego cells duto kata nyinyo mag del mong'ere kaka chemotherapy. Ma dhi nego cells duto mangima e dend jatuo, kaeto waketo ne ondhudho manyien cha. Chango nyalo kawo ndalo 14 kata 15, kata kamano wanyalo kata dhi nyaka ndalo 30. Around 14-15 days, but can go up to 30 days. Kuom hawi maber, thieth mar Charles nodhi maber, kopogore kod midekre matindo ka kod kacha, ma laktar kara kamano nolero ni ne nyalo betie. Ne nitiere kaka wachono liet, CMV matin, kod iye nochande matin, to ne gin side effects mag thieth mane gi nyalo juko sama ber. Higni 2 tok yudo thieth mar ondhudho, Charles ngima kasiling. Lwati notimore maber, tuo norumo, to nyathi bende king'iyo ngimane en healthy, otugo, dende omedore maber, wang'e moro mane yellow cha tinde you cannot easily tell. Kendo amor ka wacho ni ene mano obet nyathi maber mogik e klas gi, tam manokalo. Gima nolokore nikech paro mang'eny mane an godiere ji sana nyalo paro yani seche pachi iketa kare kuom nyathi nikech ikeni kuma intie ang'o matime nikech gicha tuo ni boka from nowhere, this minute obet, next minute koro ikeni kuma intie chalo nade. Mor mar Charles en mana lek ne jotuo mathoth mag ringa mar remo. Jotuo mathoth mag Sickle cell kali achiedh nade mathoth kaluwore kod nengo thieth mong'awore. Lilian lero ni notiyo kod shillings milion 11 gi wiye. Ibo ni 6.5 mano bech transplant. Many hospital kende tingeni kata nitie dak, nitie gik mamoko, nitie wuoth, nitie gik makamago. Ineno. Koro king'iyo maber tineno ni it needs money. Okuma man thieth ma by then niluongo kod NHIF. Sana ng'ini iluongo ni SHA. Koro dire go nen kod niluongo ni NHIF. To bedo ni an kod medical cover. Yeni NHIF no cover na comprehensively. Chulo na 10.6 million. To modong to na medo. Nivedita en laktar mar remo e od thieth mar Mark Super Speciality Hospital mantiere India. They depend upon the type of donor. Nengo mathieth dhiluwore kod jachiw ondhudho ma wayudo kod gik mamoko, kamoting'o poni jatuo dwaro thieth mamoko motelo ne yudo ondhudho manyien. Mak mana ka nyaka chiw nengo to en gimoro e kind shillings milion 4 nyaka milion 6 gi nus pesa ma Kenya. $50,000 is what we generally, we give the estimate for. Nonro yango ni nyithindo 4,000 inyuolo gi tuo ringa mar remo e pacho ka higa ka higa. Kuom kwan ni nyithindo 21 kuom 100 e kaunti ma Kisumu inyuolo kod kido mar Sickle cell. Gie sani e pacho ka mana od thieth ma Nairobi West ema ni kod nyalo mar timo thieth mar ondhudho. Elvis Ochieng en achiel kuom jotuo mathoth modak kod tuo Sickle cell e pacho ka kendo kale rem mapek pile ka pile. Tuo ni naluore nikech lit ma na winjo e denda, yani lit mana winjo e choka, yani en lit ma ng'ato ng'ama ngima, yani ng'ama ngima oknya vumilia. Chieng' mana romo higni 10 kanyo mana ng'eyo kaka anya deal gi situation mar Sickle cell. Gie thuolo ne Elvis dende oseng'iye yedhe duto mag rem mateko gi ni malo kendo dong' mana tiyo kod yath mar methadone. Sani koro kanya tiyo morphine kata kod tiyo go ok nya tiyo e denda.
methadone ema koro painkiller na ka dhi hospital samoro crisis ogoyata dhi gi sami medare mo kata crisis gimia painkiller miluongo ni ketes ok en opioid but ka gidwa miya opioid kata morphine adagi en kichana ng'eyo ka gimia ka anuoyo gi methadone dhi bedo overdose to kata kamano ok obitiyo kendo. Ne wadoro ng'eyo ponono ni Elvis osewinjo ewi thieth mar ringa mar remo kata sickle cell. Aluor but kata kapononi ni nitie kaka anya time anya yie but akia ka onya change yani pod aluor nyaka sik gine iluongo na consultation mondo ane ka en gima nya konya en gima nya konya sana koso gima nya tieka. Tudi kode okang' mar ariyo mar sigarani ne sigand Elvis Ochieng nyathi kich mosesandre kod tuo ringa mar remo kiny chieng' Jumapil tarik 25. Simfros Okinda, Ramogi TV. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naogopa kusema mapema, lakini najua ni kweli. Moyo wangu umekuchagua, hakuna mwingine tena. Moyo wangu wako, sitaki mwingine. Mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako, tumeandikwa hatima. Dial *811*500# to get Moyo Wangu as your skiza tune. Tomin Rajiv, en bende en ng'ama ber. Aneno ka en mor ahinya nikech pare ni Timarus gi wuode. To adiera en ni wan kae wan gi hawi ahinya kuom yudo or maber kaka Rajiv. Machiegni kendo nyako Ramogi Juang. Kambi mar Royal Media Services komakore gi osuptal mar St. Peters nobago thieth manono e kar romo ma ji vanji e chuny boma ma Nairobi. Jatelo mochung' ne Radio Citizen Tina Ogal wacho ni chenro makamano en yo mar kelo kanyakla johera mag stesende mag Royal Media Services mabende otelo e pachoka kaluwore kod nonro mopogore opogore. Jodak mar Roma 1,000 maboma ma Nairobi noyudo thuolo mar thieth manono mag tuoche maka kod kacha. Wengi wanakuja hapa, mtu alikuwa na ajali hajatibiwa, mtu alianguka na bodaboda, pikipiki wiki 3 zilizopita, mwezi mmoja, mwaka mmoja uliopita hajaangalia. So this is just an opportunity. Wajue kuwa sisi tunawajali. Ni vyema wana bodaboda wanachangia katika kiwango kikubwa katika uchumi wa taifa, tuwahusishe katika shughuli nzima ya matibabu. Wakati wa baridi, wakati wa vumbi na kadhalika. And it's absolutely free. Na ukumbuke bado unapata mawaidha kutoka kwa specialist, tuko na gynecologist. Tunahusika na accident mingi, tunahusika na maugonjwa mingi. Wale wako na kifua tuliwaambia wakuje wapimwe kifua ili azije akapata pneumonia imwanguse kabla hajajua. Nimefurahi sana na madaktari kwa kazi yenye wamefanya na watu wa Citizen nimewaona kina Monai.
Piem mar goyo abal notimore kawuono e skunda primar ma Kiota manitiere Kilimani, Nairobi. Piem makama nokelo jopuonjre mani e kind higni 5 kod 11 mawuok e skunde kod kilepe. Jakom Nairobi Swimming Federation nolero ni piem makamagi gin mago matimore higa ka higa kendo mar yango talanta mar rowere kaachiel gi ikogi ne piem maduong' e kinde mabiro. Jopuonjre mopogore opogore nonyiso lony margi e goyo abal ka joloch bende noyudo mich mar okombe. Tielo machielo mar piem makama dhi timore koyaw sikul e tam mar 3. What we do, we coordinate competitive swimming events in Nairobi for schools, clubs, and colleges that have which nurture talent in swimming, competitive swimming. So the oldest here is 11 years old. It's 11 and under. So they go from 11 years all the way down to about 5 years old, and mostly from schools and clubs. What we do is that we start with this one, or rather we end the season with this one, and then again we start the season with this kind of an event, and then we build up to the older children. Nyakwara Mugajongi kanye mochopo gode giko mar weche manyien mag ang'ich welo midhiambo makawuono no ka Emma wacho ni can we get that bone marrow transplant here in Kenya. Wacho ni tuo no is so expensive mondo igeng remno. Mano Emma mar Gema Sirembe pod aneno news. Nyakwara Mugajuang med mana kete Ramogi TV kalure no dichieng makinya Simfroso Kinda bro bedo ka kelo tielo mar 2 mano mar tuo mar ringa mar remo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Warom kendo e weche manyien mag oimore kango chopo kanyo saa 3 mar otieno. Nyinga Joyce Odur nantiere kae kod jaloko marwa Belinda Phillips.